ok en gima yot. Thiedho kansa en very expensive. Kachako gi kora, kaka ne oyuda gi kansa, noyudago ka en stage 3B. Koro daktari noketo ni mondo achak chemotherapy, to ne en cycle ka cycle manadhiye nachulo Sh120,000. To mana kaka naseng'isou nondikna cycles 21. Kaka ung'e nan japuonj, to thieth be nachako ka achako dhi e chemotherapy kana osetimna gik mang'eny mbeleni kanyo kod insurance mara. Ne be sechegi adwa kawo thuolo mar duoko ni insurance miluongo ni Aon Minet erokamano, nikech negi konya kendo negi nya kata dhirona ndalo mag kata kaponi insurance cover na norumo, to negi nya chorona ndalo matin mondo konya, nikech negi neno kaka ne en very expensive. To jowinjo adwa nyisou be ni thiedho tuo mar kansa en gima nya miyo kelo dhier e ot. Ne chopo kama koro kata cover no oserumo, manyaka wamedo gi mar jaoda be